power gi authority te. Koro walos anena kotenre kod ker mag oganda Luo. Nisenyisowa sigana kaka ker mar Luo ne en ng'at mana imiyo luor makende. Ne en ng'at man gi teko makende. Akia ni teko ma kamano bende ker mar oganda Luo bende pod nitiere godo. To ker ni to en ng'a? Mana kinyalo mana somo ne jowa paro. Ker en ng'ama oriwo joluo te, ma oganda Luo te oyie ni ma e jatendwa. Ma koro kogolo chik, jodich te luwo. To teko mar ker ok en teko ma imiye, en teko ma timne ema miye. Omiyo dang' wawachi niya, ere ng'ama ne jaluo oyie ni nyalo bedo jatelo? Mokwongo emomiyo akeloni wach juogi. Jaluo ne wacho ni ng'at motelonu nyaka obed ng'ama riek. En ng'ama riek, ma ng'ama riek en ng'at moro manyalo paro, paro ma konyo oganda. En ng'at ma wiye bith ma powo uma. Matiende ni gima owacho to ji neno ka konyruok dhi bede. En ng'at ma ng'ado rieko kata ka chandruok moro obiro to ji yudo konyruok kuome. Koro jok ma kamagi ne gi joma iluongo ni joma riek, to joma riek opogore e yore ariyo. Nitie joma riek nikech gi jobilo. Jobilo kata ka wasunge obiro, joma ne wasungu oyudo kane otelo ne joluo ne gin jobilo. Jabilo en ng'ama nigi teko moro monyalo neno gima timore to kendo onyalo konyo ji. Koro gima aparo ni dholuo nyaka waler kae. Nitie kuom pogruok e kind jabilo, janawi to gi jandagla. Jabilo, bilo, awacho gi English, bilo en positive. Jabilo, positive. Bilo is positive. En gima konyo ji. To janawi, nawi en poison. Nawi en gima ketho. Man gi kwiri. Kwiri. Kowach ni ng'ane janawi, mano ng'ama dalane kik idhiye. En ng'ama nego ji. To nitie ng'ama iluongo ni jandagla. Jandagla to koro gi English luongo ni onyalo kelo instant death. Onyalo kelo gimoro mabuogi kata itho athoya instantly. Koro jandagla ok nyal dwar kama ji nitie, be ok onyal telo ne ng'ato. Magi luwore kaluwore gi kit kitgi ndagla gini gi Kata ng'ama nigi janawi man gi nawi, bende ng'ama ok nyal dwa notel ne ji. To jabilo ema telo ni ji nikech bilo en gima ikonyo go piny, en gima ikoro go piny, kendo jabilo en ng'ama nyalo thiedho ng'ato kohero. Koro jobilo gi joma riek. Ma kata mana kibiro winjo story mar kia Gor Mahia, Gor Kogalo. Mago jobilo. Ma rieko mane gin godo mar bilo no ne konyo ji kendo ne riwo ji. Kendo ginyalo bedo gi teko moro ma kata ka lweny omako oganda to gipimo apima to bilo pimo ni lweny ni kwadhi kama to wadhi loyo. Koro gin e joma ne bedo jatelo. To mar ariyo, nitie ng'at moro ok jabilo to en gi paro maliw, paro ma kata ka ji obedo to kowacho gimoro to ji winjo nikech ji neno ni ma konyruok dhi wuoke. Koro mago e jok mane bedo jatelo. Koro mondo mi ng'ato obed jatelo, achiel nyaka ibed ni in gi rieko. To rieko ni en rieko makonyo ji. To ok en rieko mar buk. Rieko maricho minyalo neg go ji ma iluongo ni nawi kata jondagla go, mago rieko ma joluo no ok oyiego. Jabilo malong'o kidhi ire ni mondo odhi onegni ng'ato to koni ok anyal timo mano nikech bilo kitiyogo ni nego ng'ato to koro teko mar thieth kata konyo ji rumo. Koro joma nowene ni timo gik richogo gin jondagla kata jonawi. To magi jok mok bed jotelo. Ma koro nyiso ni ker kinde ma koro idwa yier, nego bed ni irango jabilo. Chon to jobilogo ema ne nigi rieko manyalo konyo ji, to ne nitie jomoko be ne ok jobilo to ne nigi rieko be. Ma ka miyi story to nitie jomoko mane onge bilo to nosedhi oneno mokoro ni gima kama biro timore to ka sa gik to gino notimore. Kanyada nitie ng'at moro miluongo ni Oraro. Oraro no niwacho ni no osekoro mowacho ni joma chalo bogno machalo nyathi matin biro biro ma dendgi chalo kama to kendo bang'e to ginidogi. Yani ne giseneno chon ni wasunge biro biro mana gichak gidogi. To ne ok en jabilo. Wan gi story mag jok moko mang'eny ma bende ne riek ma ne nigi paro matut ma ji ok par kamano kendo ne konyo ji to ne ok gin jobilo. Koro omiyo ka wawacho ni jatelo bedo ng'ama riek, ng'enygi ne gin jobilo nikech jabilo ne mana riwo oganda kendo en ma konyruok nyalo a kuome. To moko bende ne joma riek to ok nigi bilo to gin joma kowacho gimoro to wachno ji yude konyruok. Koro magi ema ne bedo jotelo. Kaeto nikech kijatelo to dalani ji nyaka biye, nyaka ji chiem, nyaka ikony mond liete gi nyithindo, koro omiyo nyaka ibed okebe be. Erokamano ahinya. Mago duto doko weche ma bende odiochieng' ma kawuono imedo somonwa kendo wamedo bedo gi ng'eyo matut ahinya ahinya kotenore kod oganda Luo. Nyaka gi sani, koro kaka nwasewacho ni nitiere chenro ma bende dhi nyime e kaunti ma Homa Bay, mano mar yiero ker mago mag oganda Luo. Motelo nitiere report ma bende nyawadwa George Bati nosechiwo. Oganda na somo mana pachgi kaluwore kod dwaro margi mar ker oganda Luo. Gidwaro ng'at machal nade. To ker oganda Luo bende nitie moko kuom jodongo kata mana jopiny ma bende nosomo paro ni ker mar oganda Luo nyaka bed jadoho. Ker mar oganda Luo nyaka bed jal mantiere gi higni 65 gi wiye. Nyaka obed ng'at man gi chia. Nyaka obed ng'at man gi chike mag joluo. Samoro nyalo mana nyisowa qualities, rang'iny mane ma ker mar oganda Luo onego bed godo. Gik ma giwachogo ng'enygi ni kare to ne luwore gi ndalo cha. To gima ne luwore gi ndalo cha to gi ndalo ni pod nitie, bedo gi chia no to pod nitie. Ok unyal yiero ng'at mo ma raoyi, momboyi, ni bedonu ker. Mano uelo dugu. Akia ni dhalego nyalo wacho ni ng'at ma rasingwa. Wan korwa kocha to wawuocho ni ng'ama oran. Kata ginyalo luongo ni raura. Ok unyal keto ng'ama kamano ni bed. Nikech kuketo ng'ama raura ni emotelonu rasingwa, to uelo dugu. Yani ka en e jatendu to e ofuwo. Koro ing'e ni unyiso fupu. Koro joma kamago nok ni riembogi. Idak adaka kodgi lakini ok nyal ketgi ni gitelo ni ji. Koro emomiyo ng'ama riek mang'ado rieko, ng'ama kata ka wuoyi man gi chia, mano to podi nitie. To jadoho ne nitie nikech jadoho no ne nyiso ni ng'ani nigi mwandu, ng'ani nigi chiemo, ng'ani en ng'at mok jam mifwadhi, ong'ama tiyo matek, ma kata ka nitiere e dhier moro to onya ringo dhi ire. Sani e, ok ochuno ni nyaka ng'ato obed jadoho. Ma omiyo ng'at madwa chuno ni Nikech ng'ato ng'ato dong' obed be nyalo bedo jadoho. jadoho to pod Ya, kata to mana joge bende ok chiem maber, ok chiem odak maber, maber. bofwadhore. Koro mano to ok en jaluo machon kane ibedo gi doho, nyaka ibed ng'ama okebe, man gi chiemo. Mano ema ne nyalo bedo jadoho. To ng'ama imbe no nyombi ni anyomba jomoko ema nokonyi. Ni tidwa bedo jadoho, be ji ok nyal konyi ni nyuomo ni mon mang'eny. Kidwa nyuomo mon mang'eny, mokwongo no ka ionge gi minya nyuomni, ema ji nyalo konyi. Modongo nyaka ibed ng'at tiyo matek, man gi gik mayuto. Ma kata jogi be kabiro, to mine gi ibiro pogo gi lo, ibiro pogo gi dhok, to ok ni kelo gi akela ni gin kanyo. Mondo gilar mwandu. Mondo gilar mwandu ni kata kisetho. Mano aparo ni wach doho no, kanyo to aparo ni ne entiere chon. Nikech ng'ama ne okebe, ne nyaka dala ne yarre. Tiyaro dala mana kimedo mon. To sani e, well, wanyalo pogore, sani e ok ochuno. Sani ok ochuno nikech gimidwaro ni ng'ama okebe ok ng'ama fwadhore. Ma kata kibiro kanyo to ni kama igonye ji kata ijuko jamna, ni en be ijuko ne jamna. Ker ijuko ne jamna. Mano gima onge. Mano gima onge. Mano kelo wich kuot. Erokamano ahinya. Nawinjo ka ng'ato bende achiel kuom jopiny ma bende noda dhoge ka bende ging'eyo kit ker ma bende gidwaro. Moro bende nawacho ni ker onego bed ng'at ma chiko ite. Ng'at man gi chiemo, ng'at ma ok dhi kwayo ni duong'o ka ng'ane ni miya uru bando. Adiera koso nang'o? Mano en adieri. Ng'ama chiko ite, ng'ama riek chiko ite. Ing'e ni ka ok ichik iti ti ok inyal puonjori mang'eny. To bende ing'e ni okebe ker en ng'ama ng'ado bura be. To ng'ama ng'ado bura nyaka chik ite mowinj koni gi koni. Kore king'ado bura. To kinyalo bedo ni in nyakonchiel ma ok ichik iti, in kaka idware kaka iwacho, To mano ok inyal bedo jang'ad bura maber nikech ker en ng'ama ng'ado bura kata ka nitiere e, wach moro ma idwa theg e kind ji. Koro mano gima giwachono kanyo tik. Erokamano ahinya. Ang'e biro bedo katudra gi nya gi nyawadwa mano jafwambo wadwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. En bende obiro bedo koloso gi jodongo ma bende osechopo e nyasi. Akia ni daktari in bende idhi e nyasi mar yiero ker Luo ni? O, kiny adhi achop kiny to ok ang'e ni kiny achop saa adi to kiny atem nachopi. Tapenji ker ni nikech kiwacho ni yiero mare itimo jomage matimo yiero mar ker Luo? Awacho ni joluo gweng' ka gweng' kata jok miluongo ni clan anyuola ka anyuola ne bedo gi ruodhgi. Koro ruodhigi ka gidhi giriwore to gidhi ging'iyo ng'ama nigi chia kata ng'ama juok piny omako. Ng'ena emomiyo atiyo gi dho wach juogi. Juok piny omako ng'ato. Tiende ni en ng'at moro man gi mbi. Opowo uma. Ma kowuoyo to ji miye luor. Kaluwore gi timbegi to gi riekoge gi rieko mong'ado ne ji. Ma bende kia ni idhi kanyo to kata ombulu nok go. Kowuoyo tiwacho ni mana kar jaduong' ng'ane no, kar dho ng'ano. To sani koro idhi go ombulu. Akia kata gidhi go ombulu, lakini ombulu kata ka gigo to jodongo moa